Koramga jong nere pe kod jogo matiyoga pini watem mondo oganda otem obed akicha mana achiel kuom ote maseyudo kae kotenre gi wechego mag masi. Riwruok mar lakteche KMPDU wuod ramo ne gidhi nyime kod ng'anyo maggi kata bang' migao mar thieth singo chopo moko kuom dwaro maggi kamoriwo keto lakteche ma jopuonjre e ute thieth. Kotelne kod jagoro mar Gidav Jatela ikoni giol gi singo ma kinde ka kinde kendo koro gibiro ng'anyo nyaka tim dwachgi. Kaka yutho mondi lero nwa midhiero pod okwako moko kuom osiptende ka migao mar thieth to wacho ni gisewinjore gi lakteche ma pacho ka. En romo mane okelo kanyakla riwruok mar lakteche KMPDU kaachiel gi migao mar thieth mondo migi twag ewi ng'anyo mar lakteche madhi nyime pacho ka. Bang' romo ni jatend migao mar thieth Susan Nakumicha olero ne jofwambo ni gichopie winjruok kendo lakteche ma owinjo tim tiegruok e ute thieth ibiro chwal chak dwe mar 4 higani. This morning we have had a very fruitful and successful discussion with the Kenya Medical Practitioners Union. We have also briefed the union and agreed that we have now received a confirmation from Treasury, and beginning 1st of April, which is in 2 weeks' time, we are going to begin posting of all the interns. For the union. Weche mane okwed kod riwruok mar KMPDU maora moni onge winjruok moro amora mane obedo e kindgi. Ogo bilungo strike oko ka onge gimondik piny winjruok mondik piny gi results mwaneno gi wenge wangech ma minister mosendiko timo kod singo mang'eny kata higa mokadho notimo kod singo mwandikre piny e matrix moketo koketo nokotimo. Omiyo kawuono wang'ise maber ni want promises to kwadogo tich. Nakumicha bende ne olieko ni gibedo gi winjruok mar twak ewi chike matayo tiegruok mar lakteche ute thieth. So we have agreed that they are going to participate in the review of the internship policy that is currently ongoing. We ensure that it is aligned to universal health coverage and it addresses all the emerging issues that we have had. Weche mabende tend KMPDU ne okwedo kendo koni gilose. And there is no any agreement that is there between us and the ministry on the internship policy. Migao mar thieth dwaro ng'ado msara mag interns geta malo mokadho 90. Mamano kwa bi entiere singo mane wandikre piny no ni CBA madriga mar 2017 ma pesa mane chulo dakteche nokete yie kanyo. Ka wi ng'anyo mar lakteche Nakumicha koni owinjo ji duto luw chik mar doho ma KMPDU bende koni pok giketho. We have fully complied to the court order. That order number 542 came before number 6. So we must have that meeting, agree on the issues that we have raised, have a return to work formula that suspends the strike. That's how the court gave that order, and the judge was very wise to put it as the last order. So we are not in contempt of any particular court orders. E odiochieng' mar auchiel mar ng'anyo, thieth ong'ikore moko kuom ute thieth ma pacho ka, ahinya to ne jotuo ma itimonegi thieth mag tuoche matama. Nogonwa simu mondo wabi osiptal kaluwore gi det manondiknwa. Nwachopo saa 11:30 nyaka seche gi pok waneno daktari. Jotuo osebiro osiptal, dakteche pok obiro. Moro kendo kawuono abiro kendo adok ka ayudo thieth. Operation onge, daktari ogom. Serikal ye winje sida mar jotuo mondo ugony daktari okony jotuo tho. Riwruoge mamoko mag jochiw thieth bende nyicha obuogo chako ng'anyo mar odiochieng' makiny. Judith Omondi, Ramogi TV.